Nyakwar Ramogi, koro wach moro mar ni uso yedhe mamero ji ok oyiene johigni 18 nyalo biro medore nyaka johigni 21 kaluwore kod dwaro mar NACADA. Ka wadhi nyime, moko kuom rowere kar chiemo bura ma Gem owuok oko mar kwedo nek mar wakeini mosebed ka itimo kendo dhi nyime kuom thuolo mar dweche 2 e sub county ma Gem Yala ma giwacho ni osemiyo gidak kod luoro ka gimedo ni kata jowetegi masomo e skunde midoke pacho, day schools, bende koro nikod luoro e wi saa mowinjore mondo mi gidonji e skul. Rowerego ywak ni jotend loch Nange sub county osejwang'o tijegi nimar nyaka sani onge achich mitudo gi nek makamago mosemaki kata dwoko ni jopiny to chwalo lipode mag nekgo kinde ma gitimore. Kuom mano, gikwayo jotelo duto mawuok e Gem mondo onywak lwedo e manyo yore mag kedo gi midhierono mosemiyogi nying marach nyaka ne nek makamago chakre. Wawuok mondo wakwed nek moro mosebedo katimore ne nyiwa mawuok e gwenge mag Gem. Sana sana iyudo ka ikawogi, irepogi, bang'e tinegogi. En gima rach kabisa ni joma nyalo konyowa mbele ema sani ngimagi ing'ado apoya nono. Wakwayo jotendwa gi wach masani timre ma nyithindo manyiri inego anega. Koro wakwayo jotendwa mondo giwachie gimoro gibed kanyakla nikech sani waluor e gwengewa. Wan gi nyithindo ma jo day school manyiri machung' gokinyi mar mi mondo gidhi e skul. Koro nyithindo gi an sani ang'eyo ni giluor kabisa kata dhi e skul gokinyi no niwach nek masani timre. E, wawacho ni jo, ji ahinya ahinya monego penj wachno en mlange magwa kod chife kod jogwa manie gweng' onego bed ni wang'eyo ji gi kitgi e gweng'. Ka nitie ng'at moro ma kite njore to onego bed ni wakonyore gi sirikal, polise, chife gi walange mondo wagol gigi kind jogi e kind ogandawa mondo